Wadonjone weche mag ohala ni ji adek omaknegi bura e doho ma Milimani ka itudogi gi ketho mar tiyo gi riekni mag okora e yawo simbe ma iuso gi kambi mar M-Kopa e yor hola. Achije go magin Jeremiah Njoroge, Marvin Waguno kod Victor Kimani okwedo ketho go mag kuo kod tiyo gi mwandu mokwal kata obedo ni oboke mar doho manogol dwe mar 8 ne nyiso ni negikwalo simbe mag Samsung kod Nokia maromo siling 800,000 mag kambi mar M-Kopa. Kaluwore kod ler mar obila, ji adek go nomaki e duka moro e apaya ma Tom Mboya Nairobi ka gin gi simbe 5 mag M-Kopa e kinde mane gitemo yawo simbe go ataro mar chik. Doho miyogi rambun mar omenda maromo $1 million ng'ato ka ng'ato. Alternative to count number 1, that's handling stolen goods. In particular, sir, on the 4th day of August 2025 at Intermark Business Center in Nairobi, the Nairobi County, otherwise known in the course of stealing, debauchery, dishonestly received or retained 6 Samsung phones, made Samsung A13 of IMEI number 35715347719928, Samsung S24 of IMEI number 8674 040753309727, Nokia G15. We urge these honorable courts to grant bond terms that are commensurate to the charges that the accused persons are facing and also the value of the alleged stolen property. Your Honor, we pray for a mentioned date in 2 weeks' time for pre-trials. Wadhi mbele ni jotije manie bwo riwruok mar jotije kambi makeyo